Machiegni kendo jogo mong'ol e kaunti ma Migori ywako nok mag sikunde ma jok mong'ol e kaunti no. Giwacho ni nok mag sikunde mag ji mong'ol kaka mano ng'ol mar obwongo ok yud yot mar somo kendo ok giyud ber mar piny owacho ma piny owacho kete maino ne sikunde ma kamago. Bende giwacho ni thoth sikunde bende oger e yo ma ok ni kare nikech jopuonjre mantiere kod ng'ol bedo kod pek e chopo e skundego. Ka giloso e kinde romo kod direkta mochung' ne jogo mantiere kod ng'ol e kaunti ma Migori e bwo bad migawo ma piny owacho mong'ere kaka National Council for People Living with Disability Rose Ayuke. Bende komachielo ne gikwayo piny owacho mar kaunti no mondo los chike madewo jok mong'ol. Skunde yudo koger gorofa sana sana high school yudo koger gorofa to gorofa go ng'ama nigi wheelchair ok nyal idho gorofa nikech ramps onge. Ng'ama nitiere gi kata mana crutches ok nyal idho gorofa mayot. Koro ng'eny skunde pok obedo that inclusive, pok gigero environment ma nyalo ting'o ji duto te manigi ng'ol mopogore opogore. Of our institutions for special needs are very friendly. If you go to Komotobo in Kuria West, they are very friendly for the deaf children. If you go to Intimaru School for the Deaf, it is accessible because there is a sign language teacher who is fluent. If you go to Wizara School for the Mental, it is accessible. We have a new school for mental children in Migori Primary. It is accessible. The county government, through the county assembly, had already passed the county disability bill. To date, it has not been put in place to work. That means it has not been gazetted as required by the law, because when it is published is when it starts working. I'm requesting the county government, under the good leadership of Governor Dr. Ochilo Ayako, that it is time the disability bill is put in place for persons with disability.